Kamano wana maintiere nyakara mogero kini machiegni weche manyien mag migago ka bende walonu chenro kata weche mopogore magie sani dhi nyime kamoting'o twak ewi chenro manyien mar chudo kata mar chudo ne somo mag mbalariany mabende dhi nyime od bura gie sani. Bende jochiw thieth mag clinical officers pod nie ng'anyo kaka wuono negi bago ng'anyono mar tipo e boma Nairobi ka bende gidwa mondo miyo chulgi e yo makare kendo gidwaro mar mondo miyo yangi kaka achiel kuom riwruoge e bwo migaono mar thieth. Kamano nyakora mogi warangane moko kuom weche mabende wamiyo pek kawuono. Mae polo miteni dione polo machielo. Mae polo mawalo. Jodako johala makatito yuago rochruok mar arita e bomano. There is no school which is crossing for lack of capitation. Komiti mar somo kod jokanyo twak e yo manyien mar siro somb jopuonjre kuonde tiegruok mamalo. Jopur ochele malowa kuja okwamo kod ochele ni mar ok giyud chiro makare ni mwandu mabup mane gikayo. Nyakora mogi tudri kodwa namba mar ote machuok en 2-3-6-0 bende yudwa kanyo mbui mag Facebook Ramogi TV wantie achiel kachiel mbui mar YouTube Ramogi TV bende yudwa kacha mbui mar Instagram kachiel kod mbui mar X nyinga Simfros Okinda. Kawachako ni jatend migao mar weche somo e pachoka Ezekiel Machogu olero ni jonyuol kachiel gi jokanyo mantiere sekta no ni onge skul moro amora ma ibiro lor ka giko tam ni pok ochopo kaluwore kod deko mar yudo omenda. Kolose kaunti ma Migori Machogu omako chung' kendo kwedo moko kuom jotend skunde mosebedo ka ng'ur ni omenda ma onego bed ni ichiwo negi e skunde osedeko. Lero ni omenda ma kamano ibiro chwal e skunde e kinde madwarore kendo ok biro rocho chenro mag somo e pachoka. Is right now implementing the government's son of the soil. Mimi ni Oscar. The deputy governor is the plan. Then the annual plans, which is called the... There is no school which is crossing for lack of capitation. I want to assure you that during last term, we were able to give the 50% required capitation. The first amount we gave was 25% of the total amount of capitation that was supposed to be given in the calendar year. And then towards the end of first term, we were able to give another 25%, making it a total of 50% of the total requirement of capitation. We are also very soon giving another 30% of the capitation to all our secondary schools and our primary schools. Riwruok mar Governors Church ni sirikal mamalo ni kod paro mar duoko migao mar thieth sirikal mamalo ka gitiyo kod yo mariek mar temo wacho ni counties tich otamo. COG bende seyo sirikal mamalo kuom tuno gi pok mar omenda gowi masani kalo milion 100 kodong' mana ndalo machuok kende to hiko omenda mar 2023-2024 rumo. Nyaka sani counties pok oyudo pok gi mar omenda mar dweche 3 kowuok e sirikal mamalo. Kane oloso gi jofwambo jakom mar komiti mar weche thieth e COG Mano Mudhomi Njuki ywak ni idhiro counties mondo ti kare to sirikal mamalo ema pod okwamo gi pesgi. I think when I look at the way the argument is being pushed, and I may not necessarily have to say by who, I think there's a deliberate effort to taint counties as being unable to run the health sector, and therefore the push to bring it back to the national government. KEMSA allows counties to have a debt up to 90 days, and that is 3 months. And yes, when debts accumulate, it does not mean that our patients have to wait until money is available for them to get sick. Patients get sick, require drugs even when the treasury has not disbursed their monies. And therefore, the national government through treasury owes the 47 counties a total of just above 100 billion up to the end of the financial year, which is just a few days to the end of the financial year. And therefore, most of the counties have paid their salaries, they have met their basic
basic obligations in the counties, including the daily utility bills. The biggest problem is debts owed to suppliers, which have not been met because of the fact that the Treasury owes the counties 3 months worth of disbursement. If the Treasury was giving counties their money as is stated in the law on the 15th of every month, I can assure you that there is no county that will be having any debt to KEMSA by the end of each month. Migawo mochung'ne ratiro mar oganda mong'ere kaka Kenya Human Rights Commission onyiso luoro ewi daro kendo manyo kar dak manyien mar anyuola ma midhiero mar pioula ne odare gwenge ma Maimayu. Kage kwayo ler e wach ma kamano commissioner no kata commission no oseyo sirkal kuom daro gi thuon anyuola mane oyud kojot kata mane oyudo jot e kembe ariyo maonge ler moro amora kaka ngimagi nyalo bedo dhi nyime. Mabiro bang' piny owacho loro kembe ariyo manodong' mag jogo mane odar e miechgi kaluwore kod midhiero mar oula mapek kendo miyo gi omenda mar chulo ot mar dweche 3 kende kata bedo ni jogo mane oyudo midhiero kwedo kang' makamano. Kaluwore kod jalup jotatije mar commission no Cornelius Oduor olero ni chenro no ne opong' kod chochni mag luoro ma sirkal ok ne nyal chiwo ratiro e yo maler. So when people are being told to come back and settle in houses that we can clearly see are demolished, is an indication that there's no regard for safety for these people, and there's not now clear framework to ensure that these people go back to their normal lives. There are also fears that the local administrators are starting to include people who the victims feel they were not part and parcel of this. And there's some level of discrimination in how all these things happening. Mliahidi tutatoa pesa milioni hizo 3 na tayari saa hii hakuna kenye tumepata. Tunaambiwa sasa tugoje, na tunasikia bado wanapeana chakula, mangodoro, kila kitu wanapeana, wanalentiwa wale wengine, na sisi hatujapata kitu. Hatujui mwelekeo kwa sababu president alikuja na akasema atatoa 300 million. Sasa hiyo 300 million watu tulikuwa tunangoja kwamba tukitoka pale mtu atakuwa amepelekwa kwake. Nikakuta wamerentiwa nyumba miezi 3. Sasa ninauliza miezi 3 hiyo ikiisha nitaenda wapi? Lakini chakula tumepewa na ile matresi moja na ingine dogo. Sasa tuko hivyo. Jokanye sekta mar somo mo kod komiti od bura mar somo ewi chenro manyien mar siro jopuonjre e kuonde tiegruok mamalo ma pacho ka wawinjane kaka twak makamano dhi nyime. Achiel kachiel nyakoromogi kawai kod lipod no wabiro dhi achiel kachiel kama bende jokanyo sekta mar somo twak kotenore koda wach mar sirkal siro somb jopuonjre kuonde tiegruok mamalo mag mbalariany kachiel kod TVET. Diponono ni wang' waseikore kanyo to en lipot ma bende wabiro miyo achiel kachiel kowuok e od bura. Kopogore koda mano wadhi nyime kama kambi ndeke mar piny Belgium Brussels Airline ochako kendo wuodhe ma achiel kachiel kowuok e piny Belgium nyaka e boma ma Nairobi. Tok weyo wuodhno kuom higni 9, Brussels Airline oduogo kendo ka obiro bedo kod safar achiel e juma. Jagoro mongirore Julius Bitoka karwako ndege no e paw ndeke ma JKIA owacho ni wuodhno ojiw kod okang' mar piny Kenya manokawo mar wito oko wach visa ne welo madonjo pacho ka kanyakla kod bedo gi boma ma Nairobi tudo pinje Afrika. At Brussels Airlines, you know that Africa is really at the heart of what we do. We serve 18 sub-Saharan destinations from today onwards, so we're very proud of that. And actually, in many of our destinations, the personal interaction, so visiting friends and relatives, plays a great role. But I think for Kenya, it's a lot more on top. So you've established a wonderful touristic brand, actually. So many people come here
for their holidays, and we would like to also contribute to that. I want to say that this country is safe, this country is beautiful. I want to call upon all tourists around the world to come to Kenya. Kenya is a great country and it's a country of great opportunity. And I want to once again thank Brussels Airlines and Lufthansa Group for choosing Nairobi to be your destination. You are all aware, as a country, we recently signed the EU agreement, trade agreement with the European Union, which is a great milestone. And it is a country of plenty. We have the best beaches in this continent. We have the best game parks in this continent, and I think the CEO is here of tourism, and we have almost everything. So you're welcome. Nyakoromo gimana kaka ne wasingo en jokanyo e sekta mar somo romo kod komiti mar od bura mar somo wi chenro manyien mar siro jopuonjre e kuonde tiegruok mamalo ma pacho ka wan dwani mondo wadhi achiel kachiel mondo wawinjane kaka twak ma kamano dhi nyime. Therefore, that would be taken up into tax and into withholding tax, and this company would see itself in a perpetual refund position, and its cash flows would also suffer. The other recommendation or proposal that we have, the bill is proposing to subject transfer of title of immovable property of a family trust to tax in Kenya, and our proposal is that this specific clause be deleted and be dropped. And our rationale for this is that when property is transferred to a family trust, the beneficial ownership does not essentially change. It remains within the family. As a result, applying tax on this transfer of the title of immovable property would result to double taxation in essence. Then, as I conclude, the next proposal that the bill is proposing to introduce Section 4C to the Income Tax Act, which will stipulate that income received by a person from a public entity, then by a person from a public entity would be deemed to be the income in the year that that person then receives the payment. Our proposal for this is to include the words services such that the clause then covers the supply of goods and services so that it's not discriminatory to the supplier of services to the same public entities. Our other proposal, or final proposal, under page 18 of our presentation, is on the proposal to introduce withholding tax on goods supplied to public entities, and the proposed rate is 3% for resident suppliers and 5% for non-resident supplier. Our ask is that this honorable committee considers reducing this rate to a lower rate because when you look at small companies, startups, SMEs, their gross profit will essentially be the 5% or the 3% that we then want to withhold. Reducing this rate will serve the commissioners or the KRA's aim to increase compliance by giving them data on what people have of the incomes that people have without without the entire gross margin of a small company going into the taxman at that point. Thank you. I would like to invite questions. Thank you very much for your presentation. Nakaramogian report mabende report amara Judith Omondi Luono machiegni kendo wageno report makare wabiro yudo e weche manyien mag saa achiel ka achiel kod mar saa adek otieno kotenore koda weche mag siro sombo jopuonjre e kuonde tiegruok mag lwedo mag TVETs ka achiel koda mbalariany ma pacho kaka wang'eyo ni e chakruok mar sirikal masani nolok chenro mar chudo kata siro somb jopuonjre ka bende pod en koda chiedh nade maka kod kacha ka jokanyo ywak ni samoro leo mar omenda makamano kelo leo e chenro mag somo. Kao kamano odon mondo wakaw yo mokwongo chenro en mar migago saa 7:14 aneno kuoro kanyo ote Ramogi TV ma Pamela Maraga kawuok e Pany Komolo weche somo te kod sirikal masani Ramogi
ma an masi aneno Ramogi e yono makare. Nancy Otieno wacho Ramogi TV chopo no maler ahinya. Erokamano kaka ukelonwa weche manyien. Okelo Jakano wacho ni entire kano kaeri aneno Ramogi TV e yo makare. Meduro chwalonwa weche manyien. Ramogi wamodh pi matin waduogi weche mathoth. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarova Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before, courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover. Chakuoth materi kama berlilo emanitie. Donji e piny ma jotije wa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembe wa moseyie kod ber ma giseyudo. Nambati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio, Aria Burachiel, Royal Mabati Factory, excellence redefined. Dial *487*3# to get this song. Asewacho nyathini toko winja to thani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ywaruok mang'eny ewi paro mar chik omenda 2024. We are taxing the batteries, we are taxing the tires, we are taxing the motor vehicle. We are approaching this exercise with a very open mind. Kendo nitiere budget manyien. Budget mar omenda 2024, 2025. There is excise tax on the water inside this bottle. Every constituency
will be getting an average of 180 to 220 million shillings every year. Let us not throw away what has been built painstakingly over decades. Kowuok e weche mag osuru nyaka e weche duto motudore gi budget, pogruok mag paro donjo kendo wawinjogi. Mae momiyo Royal Media Services kelo ni kuku mar wach chieng' tich adek tarik 5 dwe mar 6 kochakore saa 12 odhiambo nyaka saa 4 otieno. Kik bai. Machiegni Kenya Karamogi tok yudo keyo mabup kod jopur mag michele kar pur mar Lower Kuja Irrigation Scheme sani koro kwamo kod mchele mathoth mane gikayo dwe mar 5 mar higani nikech nok mar chiro. Koro gidwaro jokanyo mondo donji okonygi manyo chiro ne mchendgi mondo kik giyud lal. George Juma miyo ywak kod kwayo mar jopur makuja. E keyo mar dwe mar 5 mar higani, jopur mag ochele e kar pur mar Lower Kuja Irrigation Scheme ne oyudo chele maromo kilograms 2.5 kalure kod lipot mogol kod bad migawno mar piny owacho ma ochung' wechego mag pur mabende ong'ere kaka National Irrigation Authority. En keyono mabende jopur wacho ne ber ka ipimo kod kinde ma okalo. Kata bed ni jopur oyudo keyo maber, thothgi sani koro onge kod mor nikech gionge kod chiro mag ochele. Sani yudo ni jopurwa nigi mchele mang'eny e udi nikech chiro odok piny, nengo biro piny nyaka 40 siling 40. Thothgi okwamo kod chengi e ot ka jogo ma oseuso michendgi bende uso gi e nengo matin e kind siling 40 kod siling 45 ka ipimo kod kinde mokalo mane kilo ka kilo mar michele bende koro pokoregi ne uso omenda maromo siling 60. Kaka wasebedo kwa puro kwa tieko ma michele osechiek to nitie outsiders mabiro to kawo michele to dhi uso oko. Koro gine magi giwinjo maber molowa kaka one farmers ka gikawe at a lower price to gidhi giuse bei mamalo. Johandi chumbo nyose biro mosediyo jopur ka gikacha ka ging'eyo ni jogi nigi tabu kendo koro gidiyo gi pesa mathin siling 40 kum kilo. Jopur gi mag ochele ka otele ko jakom margi okeo remo wane gisitemo manyo chiro nyaka ka owuok kuom piny owacho ka okalo kuom duolno mong'ere kaka Kenya National Trade Corporation. Kata kamano pok onyago lemo. En mani jo Kenya National Trade Corporation kawo thuolo malach nyocha ne wamiyo gi kodhi kendo ne gikawo the milled rice to nyaka sani koro dhi dweche 6 jopur koro ol. Koro japur kawa chambe to koro usa ne jachumbo e nengo marach. Maneja mar kar purno man Lower Kuja Irrigation Scheme Isaac Munga wacho ni jopur osebedo kod pek e yudo chiro ne ochendgi nikech gionge kod riwruok mar saga kata cooperative ma otegno manyalo donjo e winjruok kod kembe kata riwruoge mag piny owacho ma osebedo kanyiewo chele ma oting'o Kenya National Trading Corporation. Munga wacho ni thoth kembe manyiewo chelegi nyiewo chele mana moseregi ka jopur mathoth ok oikore mar timo mano. Ni kwamba cooperatives nyingi katika kaunti hii kupitia mipango mbalimbali wanaenda kupata funding, wanaenda kupata pesa so that wanaweza wakanunua mchele kutoka kwa members wao kwa bei nafuu, alafu sasa wabaki wakinegotiate na wale ambao wanataka kununua mchele kutoka nje ya kaunti hii. Hiyo ni mipango ambayo tunayo ya kuweza kufaidi wakulima wetu katika kaunti hii ya Migori. Karpur malo kujini scheme nitie riwruoge mag saga adek. Kata kamano duto gite okotegno. Komachielo piny owacho mar kaunti ma Migori ochiwo kothego mag ochele maromo tons 3 ne jopur maromo 300 e kar pur mar Lower Kuja Irrigation Scheme. Jatend migawo mar pur e kaunti ma Migori Lucas Musenda ne otelo chendoni machiwo kothegi. Ero kamano ne county government ma Migori kuom miyowa opportunity mar miyowa kodhi mwadhi pidho mar michele. Melete hapa mchele tan 3 siku ya leo na huo mchele unaenda kupeanwa kwa wakulima 300 ambao wanalima mchele katika area hii. Piny owacho mar kaunti ma Migori osingo ber wechego mag pur e kar purni mar Lower Kuja Irrigation Scheme. Kupeana mbegu ni kwamba tunafanya kazi na vikundi vya wakulima hapa kuwapatia vifaa, kuwapatia equipment. Kwa mfano hivi karibuni tunaenda kuwaletea threshers ambazo zitatumika kwa upande
wa kuthresh mchele. Tunaenda kuwapatia tractor tayari iko available hapa. Jopur gi mag michele Karpurne malo wa irrigation scheme ywak ni pod gi kale midhieche mathoth ma oting'o nok mar chiro, onge mag masinde manyalo konyogi e weche mag pur ka kwayo margi en mondo koro piny owacho koro resgi. Juma, Ramogi TV, Migori. Jopur koro negi keyo chiemo nitie to chiro onge, wageno ni gibiro yudo chiro magi nyalo use mwandu gi mondo kik chunygi tho gi nyayo chiemo e kinde mabiro. Wadhi e kaunti ma Kakamega kama jodak ma Makunga e kar chung od bura ma Navakholo, kaunti ma Kakamega koro ni kod lit to ka chudhe ma ok ong'ere muko kar dak mar nyadhi e gwengego ka giwacho ni gin gi barupe mag doho mamiyo gi ratiro mar muko ot makamano. Kaluwore gi ywaruok mosebede wi lowo mar anyuola, ji 12 nochopo e kar dak ma Joseph Muluka e kar saa 12 okinyi kod tingni kendo chako muko odno. Jodago koro dwaro mondo bad migawo mar sirkal mochung' ne weche lowo mondo donjre wachno kendo kaw okang' mar kare maneno ni giyudo ratichgi. Kufika 6 ndio wanaingia hapa, wanarudia wewe unakaa hapa, tumekuja kazi. Nikamwambia kazi gani? Hiyo kazi ni kazi gani? Nitakiracha niambia kazi yenye mnakuja. Niambia tunakuja kupomoa hii nyumba. Nikasikia mapati inapomolewa, nikafikiria kuna uchenzi inaendelea kwa sababu huwa bado wanachenga huku. Sasa ikasiti sana kupomolewa, nikatoka nyumbani nikaja hapa nikapata vitu za sukumwa, skaveta inangoa, macho, nini, kila kitu inapomolewa one by one. Nikakosa kujua kuna shida gani. But chuzi kumekuwa na survey wakipima shamba, tukakosa kujua mwenye nyumba anahama ama nini, lakini katika uharibifu tulijua la kwamba si kuhama. Tukaona watu wageni vijana wana manyundo, panga, mitalimbo wanapommoa, wanasukuma manyumba zikianguka, tukashinda kujua kwani kuna nini hapa hivi. Wamebomoa nyumba. Hii nyumba inachukua kitu karibu milioni 4. Ile choo pale wamebomoa. Kama ni sheria au bomoaji au watu wa bulldozer wakakuja na maskari, inaonekana hii haikuwa court order. Mpaka sasa tutaona kwa neno lolote kutoka kwa afisa ya polisi ama kwa mtu yote. Buche doho mabungoma kokalo sir mar piny owacho kod sirikand Finland ne obago romo mar tiego oganda ewi chenro mag doho ma pacho ka. Ka gilose boma mabungoma ka otelnegi kod jang'ad bura Rose Ougo bang' romo kendo puonjo oganda e buche mopogore opogore. Jong'ad buche go olero ni en tijgi lero ne oganda kaka buche itayo kaluwore gi ng'eny jopiny ka oluor tero bura momako gi e doho nikech gionge ler kaka doho tiyo. Kata kamano jong'ad buche go kwayo jopiny mondo ti kod yore manyasani e keto bura e doho ka giwacho ni en yo ma chiwo yot luwo bura mantiere doho. Together, she also wants an inspired team of judges by taking it back to the elders, but the exceptions. We hear about the criminal and civil cases. We have come to interact with members of public if they have any challenges in assessing our services, to ask those questions so that we can direct them on what to do. We have also come to demonstrate and to train members of public on how to file cases online. Judiciary Open Day is where all stakeholders of delivery to justice meet up together. That includes the prison, the members of the public, the court users. Everyone who participates in delivery of justice comes here. Then we brainstorm and look for the best way forward in delivery of justice. We are not just sitting in offices. We are coming outside here to be part of the community, to be part of the society, so that as we hear their cases inside there, we have to know exactly what is happening here. We are encouraging members of public. You do not need to come to court if you have to file a case. We will educate you how you can file a case from where you are. Once you call us, all we need you to do is open an email address, and we'll take you through the steps of filing a case.
Jatend migao mojo tije piny owacho kotelnegi kod jagoro maduong' e migao no Felix Koskei obagoro momageto keto chike manyien matayo chenro mag jokanyo mag board mag piny owacho kod jotije mag riwruoge kod bede migepe mag piny owacho. Roma kama dhi nyime e kar bagoro ma Bomas wadhene achiel kachiel mar mondo mi wawinj gima dhi nyime. And the alignment with the National Development Agenda. Secondly, is to align procedures for determining good position of Kenya and other, to create consistency and uniformity in the development and review of terms and conditions of service. The fourth is to establish a framework for terms and conditions that promote efficient, effective and prudent use of public resources. Nyakoro mogi watimo mos kuom chochni mobedo kanyo kalura koda masinde mago kata kamano ilosogi kendo ponono ni wanyalo yudo ripodno wabiro kelo nugo mana kaka wayude kao kamano wadhi nyime kama riwruok mar joma mine WODEF ojiwo rowere kod joma mine pacho ka mondo tije mag lwedo mabiro konyo bero ngimagi ka giloso nyasi mar sidho konyo jopuonjre mokalo 60 mane oyudo tiegruok e yore mag tiyo gi mbui suko wich kod loso taulo mag riam e kin mamoko e gwenge ma Keroka gikwayo jende go mondo tigi lony mag yudo e loso yuto gi. Jokanyo mag riwruogno medo jiwo rowere mondo kik cha tije lwedo ni mar emasani golo thoth ji oko kalura kod yuto matijego kelo. Tulikuja tukaangalia program yenye tutaletea vijana ili wajifunze mambo ya computer salon and tailoring. Wakitoka hapa wanaenda huko waanze kutumia hii skills wamepata ndio wajisimamie peke yao. Apart from empowering our youth, we are also empowering our women. We are empowering our women so that they can feel valued. They can be respected by the community. They can be self-reliant, both social and economical activities. For today hakuna kazi hii Kenya, so I urge them waende huko nje watumie these skills zenye tumetumia, wazitumie kujipea self-employment. Jokanyo sekta mar somo e gweng' Magusi wechiwo siem magi wacho ni juang'o skunde mag Resaf kagilero ni kuom ndalo mang'eny jueng'o makama osebedo ka thiro som joma nyiri e okang' mamalo. Kagiloso skund primar ma Moitunya e gweng' ma Emanchoro e Kisii gilero ni chwako kuong' e bath skunde koso taulo mag riak achiel kod koso pi maler en moko kuom midhiero madongo ma skunde mag gwenge kaloe. Mtoto ni yako. I'm requesting the people around here and all over saidia girl child au mtoto ya shule yoyote. Without basic needs watoto hawezi kusoma vizuri ama namna gani wazazi. So that is why we have come here just to hand over this big tank you see here and some other items that are accompanied to help the girl child. You don't just go and forget where you came from. We come back and make an impact in this community so that our children also will grow to be people in the society in future. Nataka kuchukua fursa hii kwanza kushukuru sana Bwana Benjamin Onkoba kwa niaba ya African Girl Child International kukuja kwa shule yetu kwa kutuletea tangi ya maji ili wanafunzi wetu wakikunywa maji safi. Jochiw thieth e riwruok mar Kenya Union of Clinical Officers e kaunti ma Kilifi odiochieng' ma kawuono obago ng'anyo ka giywago alwora makare mar tich kod chudo makare. Giriwore gi jowetegi mamoko e pacho kae ng'anyo no makoro donjo odiochienge ma 61 nyaka ne chakre. Giwacho ni moko kuomgi mosetiyo kuom higni mokalo 8 onego ndike yo mongirore. Jagoro maduong' mar riwruogno George Gibore osundo 10 kaunti no mondo chope singo mane gitimo kodgi mar miyogi omenda mabalang' mar siling 15,000 kowuok e siling 3,000 masani giyudo. Sisi hatutakuwa na haraka ya kutoka kwenye mgomo iwapo matako yetu ama demand zetu hazijatekelezwa. Tunajua promotion ya mwisho ilifanyika mwaka 2018.
kuna wale walipewa promotion na kuna wale waliachwa. Kuna wale wamekaa katika cheo kimoja zaidi ya miaka 8 na bado serikali inaendelea kususia kuwapatia vyeo. Na tunasema huo ni ukiritimba wa serikali na tunakemea na tunasema lazima waweze kuwapatia promotion ndipo tuweze kurudi kazi. Tulipoenda mgomo mwaka 2021 tuliweza kusimamisha mshahara wa January February. Up to now bado tunazungusha, tunaambiwa court cases bado zinaendelea. Nataka niwafahamishe kwamba katika hii serikali yetu ya ugatuzi wa Kilifi, clinical officers yes went on strike but we did not go to court. So mambo ya koti tuachie hizo kada zingine. Tunataka mshahara wetu kuanzia leo ikuwe processed. January February 2021 salaries zilipwe. Nonro ma janon buge mag omenda mag piny owacho nyiso chich ni omenda nyalo bedo ni ne ok otigodo maber kata mibadhi moko ne nyalo bedo moko kuom chudo mane tend kaunti ma Homa Bay otimo e iko omenda mar 2022-2023. Karo kod duoko mar nonro no, tend Homa Bay ne ok ochiwo ler madwarore e yango kaka ne otimo moko kuom chudo go ma oting'o tiyo kod 52% e chudo mag jotich ka opim kod 35% ma chik dwaro. George Bati miyowa ler mar lipodno. Duoko mar nonro ma janon buge omenda ne otimo ne kaunti ma Homa Bay kaka negitiyo kod omenda e omenda mag 2022-2023 onyiso chich ka gikoni mudho ne oyimo moko kuom chudo mane kaunti ma Homa Bay otimo, kendo ni kaunti no ne ok nyal chiwo ler madwarore. Achiel kuom yore ma okelo chich en yo ma kaunti no ne ogolo godo omenda kowuok e agulu mar choko mare ma idendo ni County Revenue Fund. Kata obedo ni riside mag chudo koni kaunti no ne ogolo bilion 8 milion 294,774. Obok mag omenda to yango ni mokwongo kaunti ne ogolo bilion 7 milion 870 1981,661 eka bang'e ni giduogo gigolo milion 419 462,108 kendo kelo omenda duto mane ogol chopo bilion 8 milion 290 443,769 ka kata kamano nitie milion 4 233,375 mane ok nyal yang ler mare. Janon buge omenda e nonro mare bende yango ni nitiere lokruok mane kaunti ma Homa Bay otimo e obok mag omenda ka pogruok ne oneno e kind ripot mane kaunti no chwalo e tarik 30 dwe mar 9 2023 kod ripot machielo mane oduogo chwal tarik 2 dwe mar 2 2024. Janon buge omenda koni ripot mokwongo mane kaunti ochwalo e dwe mar 9 higa 2023 ne onyiso omenda mane kaunti oyudo kokalo e sir mamoko ma idendo ni grants ne oloki kowuok milion 414 272,635 nyaka milion 282,717,338. Nonro mag ripodego bende yango ni omenda mag siro kedo kod lokruok chal kor lwasi e gwengego bende noloki kowuok milion 16 nyaka milion 9,286,362. Kaluwore kod lokruok makamano, janon buge omenda onyiso chich e wi kaka kaunti ma Homa Bay ne otiyo kod milion 282,117,338 kod milion 9,286,362 e omenda mag 2022-2023. Gedo mar chiel kod rangach mar kambi mogo ma Kigoto bende janon buge omenda onyise chich ka e kinde mag nonro ne oyud ni kontrakta mano yudo sechul milion 4,728,786 ne pok otieko tich kendo ne onge ranyisi ni odhi nyime kod tich. Nonro e kambi mogo ma Kigoto yango ni kata obedo ni kaunti ma Homa Bay ne osechiwo milion 4,979,700 e gedo mar od masindi generator kama jotich loke lewni kod gedo mamoko. Janon buge omenda koni omenda nyalo bedo ni nolal kaluwore ni e kinde nonro manotim dwe mar 8 higa mokalo tijego ne pok otieki. Kata obedo ni kaunti ma Homa Bay nochwalo ne boards mag municipal omenda maromo milion 22,281,737 e omenda no, janon buge omenda onyiso chich e wi milion 3.5 ma ikoni ne ochwal ne bond mar municipal ma Homa Bay. E wi chudo mag omenda madhine duol mochung' ne choko osuru e pacho ka KRA, janon buge omenda bende okoni kaunti ma Homa Bay ne obadhore gi chiwo ler e wi gowi mar bilion 1 milion 913,856,589 manowinjo bed ni dhi ne KRA kendo ni onge ler mane kaunti ochiwo e wi kaka gibiro chudo, kama owacho ni nyalo bago chenro mag bajet mar kaunti. Nonro no yango ni e kind omenda duto mane kaunti ma Homa Bay oyudo mane en bilion 8 milion 294,177,144, bilion 4 milion 276,764,163 ma en atamalo 52 ni otigo de chudo mag jotich, kama nyiso ni kaunti ma Homa Bay
ne oketho chike matayo counties manogundhie higa 2015 madwa ni omenda ma itiyo godo kaka osach jotich kod chudo mamoko madhine jotich kik kal atamalo 35. Kanondono bende yango ni ei bilion 4 milion 276 764,163 nogo mane otigodo e chudo mag jotich. Milion 8 1,129 ne ochul jotich oko mar lai ma idendo ni IPPD, gino madhi ataro mar chike mar migawo ma ochung'ne weche mag omenda. Janon buge omenda mag sirikal bende nyiso luoro ni dipo ni omenda ne nyalo bedo ni ogwenyore e wi chudo mag okinde manochung'ne kaunti e buche moko maromo 47 manomako kauntino kaluwore ni onge ler kata obok ma idendo ni files mag buche mane okindego ochung'ne godo kaunti ma Homa Bay mane onyis janon buge e kinde mag nonro. Kaka okenge mag geng'o rode manyalo nyayo mibadhi, janon buge omenda oyango ni owinjo ket lai mag geng'o rot moro amora manyalo chiwo thuolo ne jomibadhi luchore kod omenda mag jopiny mochwal ni counties. George Bati, Ramogi TV. Erokamano ahinya George Bati kuom lipot makamano. Kopogore koda kaunti ma Homa Bay wadhi nyime kama governors mag counties manikadho wadh nam chumbi odagi ni ginyal yuore romo gi jatend migawo mar pur Mithika Linturi ewi wach ohala mar mogoka. Governors go mako chungi ni ginyalo mana yie romo gi jatend piny William Ruto. Governors go kamoting'o ma Mombasa, Kwale, Kilifi kod Taita Taveta ochwalo otene ute fwambo mar kwedo luong makamano. Mae timore ka riwruog jood bura man kadho wadh nam chumbi midendo ni Coast Parliamentary Group koni gichano chwalo twak e od bura mar chuogo chik mabiro miyo mogoka yango kaka achiel kuom yedhe mamero ji e pacho ka. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Kata bang' doho ma Embu golo chik mondo mi counties ma Mombasa, Kilifi kod Taita Taveta kiketie tim chik mar kwedo hand mogoka ka achiel kod tiyo kode, riwruog jood bura man kadho wadh nam chumbi oramo ni gini yie mondo mi ohala no dhi nyime. Kotelnegi kod jakom gi Danson Mwashako, jood bura go ne oramo ni koro gidwa chwalo twak e od bura mar yango mogoka kaka yath mamero ji mondo mi okume e pacho ka. Sisi wabunge wa Pwani tunakataa kuingia kwa mogoka hapa Pwani, na tunasema kwamba kutoka leo na kwenda mbele tunaungana na magavana wetu kwamba hatutaki mogoka hapa Pwani. Right now where it is, hata sisi hatutaki kuitwa, tuende bunge. Na mimi nimesema napeleka mswada bunge, na huko bunge tutapambana hapo. Tuone kama Wakenya watakubali wauziwe sumu. Rais amesema amefuata sheria, lakini sio sheria zote ambazo ni sawa. Hizi ndio zile sheria lazima zibadilishwe. They are illegal laws. Kama kumepatikana utafiti mpya, research mpya ambayo imesema kwamba muguka iko na athari mbaya, hata kama ni sheria, rais sasa achukue hatua ya kuigeuza. Giseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom singo keto thenge omwom mageto bero pur mar mogoka kod mira magidwani okum e pacho ka. Sisi tuuza madafu, tuuza nazi kule kwao. Tunauza maembe, hatujawapelekea sumu pale popote. Wavyo rais, korosho, ito mimea yetu haina sumu. Bwana wao wanatulazimisha tena kulazimishwa majani ya sumu mogoka. Hata mimi ningeomba mheshimiwa rais kwamba aseme sasa wataalamu, kaeni chini muniambia hasa huu mmea, je, unaleta hasara ama unaleta faida kwa jamii? Linturi mwenyewe ni mtu anatoka katika maeneo ya mogoka na ako na maslahi na ako na pia na changamoto zake mwenyewe. Kwa hivyo anaweza kulitumia hili jambo kisiasa kuonekana kwamba amepigania hili jambo. Kwa hivyo he's an interested party, he might be the Minister for Agriculture, but he's not the right arbiter. Labda aweke mtu kama head of public service. Jatend kwith manok e od bura opio wandai ni okonegi kore mar twak wi wach no kochwale e od bura kolero ni kaka tend Azimio gisiro jotelo man kadho wadh nam chumbi e wi kum makamano. Wasiro wach mar loko chike ma ikelo kod jaod bura ma Kilifi North Owen Baya ni mondo wach mar muguka kod mira mondo ng'i malung'. To e kaunti malibamba makwale, jodong kaya koni medo ushuru mar mogoka okoromo, omiyo gidwani kabeto kume chuth mana kaka counties ma Mombasa, Kilifi kod Taita Taveta. Ni huu mugoka ndio leta vijana watumia vipanga. Mapanga yale ni mugoka. Wote mugoka, kwa sababu lazima wapate mugoka wale ili wafanye starehe zao ambazo zileweki. Msipozuia mugoka, vipanga vitazidi. Sisi kama wazee wa Makaya hatutaki mgoka. Hatutaki mgoka kabisa. Uwe mwisho wake ni leo na mwanzo wako ni leo, kwa sababu unatuharibia watoto wengi sana. Mpaka watoto wa kike sasa wanakula mgoka. Naweza sema madhara yake ni kukosa usingizi, kukuweka wasiwasi mwingi.
George Aoko, Ramogi TV. Ramogi en wach ma pod tek kanyo ma bende pod twak mare dhi nyime ponono ni Mogoka onego beni koro bedo achiel kuom yedhe mamero ji pacho ka kata oyo banka koro counties man kadho wadh nam chumbi dwaro mondo wite oko kata mondo miyo bed kachiel kuom yedhe mamero ji ma ok oyiene oganda tiyo godo e gwengego. Kawadh nyime ni kwan jogo magamo tuo mar kahera mano TB e kaunti ma Migori pod medore kata bed ni piny owacho oseketo okenge mathoth mag geng'o landruok mar tuono. Higa mokalo mar 2023 ji maromo 1952 ne oyudi kod tuono ka kuom kwanno ji maromo 19 ne oyudi kod kit kahera ma yath achiel ok nyal thiedho. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler mar wachno. Tuo mar ka en achiel kuom tuochego ma bende koro pod medo kelo midhiero mathoth ma oting'o thoge e piny Kenya. Lipot yango ni higa ka higa piny Kenya yudo mok tin ne ji 90,000 kod tuoni mar kahera ka piny Kenya en achiel kuom pinje 30 e piny mangima magolo atamlo 80 mag tuoche mag kahera e piny mangima. Kwan jogo mane yudi kod tuoni mar kahera e kaunti ma Migori e higa mar 2023 ne odhi malo. Lipot yango ne ji maromo 1,952 ne oyudi kod tuoni mar kahera e kaunti ma Migori e higa mar 2023 ka ipimo kod higano mar 2021 mane kwan ji mari kod tuoni mar kahera ne romo 1,827. E kind dwe achiel kod dwe mar abich mar higani kwan ji maromo 825 osudi kod tuoni mar kahera e kaunti ma Migori. Magi jogo masani bende osekete thieth te kendo gidhi mbele gi thieth kendo wawacho ni gimiluongo ni cure rate margi ni malo, girespond maber gi thieth kendo gitimo matiyegi kama kawaida. To maduong' ni onego wang'e ni ka ng'ato nigi tuo mar kahera to nyalo miye ng'ama chielo. Koro wan kaka jopiny onego wane ni to ere kaka wanyalo geng'o tuo mondo kik wasambasa dhi ne jomoko. Lek maduong' en mar duoko piny tuono mar kahera e kaunti ni ma Migori kaachiel kod Kenya mangima. Ka penjo maduong' en yang'o miyo pod tuoni koro pod medore to bende piny owacho kod oganda oseketo okenge moromo mar kedo kod tuoni. E nonro marwa ne wayango ni rem mar piny owacho en ni masinde ma itiyo godo e pimo tuono mar kahera kaka mano mar GeneXpert otiyo makare en achiel kuom gigo mosethiro okang' mar kedo kod tuoni mar kahera e kaunti ma Migori. Achiel kuom ng'ikruok mwasebedo go ni gik mwatiyo godo kwatimo testing nitie machine miluongo ni GeneXpert. Achiel kuom gik mitiyo go e GeneXpert machine en iluongo ni cartilage. The cartilages gi wanwang'o from the national. To wabedo gi very erratic supply of the cartilages, and this miyo our prevention strategies bedo gi ng'ikruok matin. 40% of our dispensaries onge gi functional labs. Director migano mathithi kaunti ma Migori Tom Odong wach ni pimo tuono mar kahera e kor gwenge yande okosebedo mayot, kata kamano gisido masin makoro dhi konyogi e pimo tuoni. Kech good partnership ma wan go gi partners mopogore opogore, nyocha wanwang'o digital x-ray machine. Machine en machine ma pesa ne ng'eny, en $1 million. Wabiro tiyo gi wadhi kuonde ka kuonde mondo wachop ne jopiny kendo wapuonjre gi jopiny mondo wakaw samples gi mondo wapim. Kaw samples kuom nyithindo mathindo dhi bedo mayot. Migawo mathieth e kaunti ma Migori jiwo oganda mondo ber kadhi e pim mar ng'eyo chalgi ka otende kod tuoni mar kahera kinde ka kinde kaka yo mar geng'o landruok mar tuoni ma igamo ka okalo kuom muya miyweyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koro nitiere kinde moro mane an kod weche mang'eny mane chando pacha. Ne an kod parruok mang'eny e ngimana nikech naonge kod tich, an gi nyithindo matindo. Koro abedo kod midhiero mang'eny ni ere kaka nyalo konyora. Koro kindego nayudo ng'ato monyisa ni ka an kod paro mang'eny bilago tanyalo dwaro counseling mondo konya mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kana temo wacho manyo counseling to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny, to kendo nopuonja kaka nyalo
konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny. Ma kana wuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore, kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. Wakelo ni mo mar del mar Sawa Milking Jelly mowuok Pwani Oil Products. Mo mar pien del mar Sawa Milking Jelly en mo maonge gima omedie kendo ober ahinya e rito pien del. En mo maleny ne ok yot, orito pien del kendo entie yokebe molos maber mamiyi tich mayot seche ma igwele ka idwa tiyo kode. Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari, yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. Did you guys watch the game last night? Of course, on Showmax. Showmax iko na board? Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month. Go serious? Oh, no, niambie. Match highlights, previews, reviews. Gold Rush, The Righty Show. I love that guy. And don't forget your documentaries. And you can rewind and pause any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's turn. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lego. Sometimes lose a battle to win a war. Unadai winima si Lucina cake. Mina dai wote twende hivi. Play responsibly. Chenro ka chenro en wuoth makende. Kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mara ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Kitempoga kamora chiel gi Sarabjit. Machiegni e paw tuke Eric